Mawacho ni pi mawuok e kar pur malo Akuja Irrigation Scheme ne odaro e kuonde mane gidakie ochwalo bura nyim duol mang'iyo weche mag lope ma okaw kod piny owacho ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ka gidwaro chudo. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma miyowa ler mathoth. Kata bang' piny owacho kawo kalo kuom duol mochung'ne pur ma ikeyo pi e puothe mabedo kaka National Irrigation Authority golo omenda maromo milion 68 mar chulo jogo mane ochiwo bath lopege mondo koro gere lai mar pi e kar pur malo Akuja Irrigation Scheme e sab-kono ma Nyatike. Chudo bende ne igeno ne dhi miyo National Irrigation Authority yud fuong'ruok chal ka gima yueyo ni pod onge. Mae biro nikech ji maromo 53 mawachore ni pi mawuok Irrigation Scheme Akuja ne odaro bende chwalo kes mar gi nyim duolo mang'iyo wechego mag lope ma okaw kod piny owacho ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ka gidwaro chudo. Wan gi geno nikech chutho bedo to wasebedo kwabedo e pap kama mama ok mokwongo to sama mabede pap kamani wadhi kwagena en mana niya momba Mungu hachoki ng'ama kwa Nyasaye okol kine ol to yudo. Kes ni mabende mokwongo ne oter e nyim do mang'iyo wechego mag alwora kaachiel kod lope The Environment and Land Court sani koro keti e lwet duolno mar Land Acquisition Tribunal. E juma ni duolno mang'iyo wechego mag lope ma okaw kod piny owacho mabende ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal osebedo e gwego mag Nyatike ka gitimo nonro kendo giwinjo ywak ma ochwal kod ji 53 gi mawacho ni pi mawuok e kar purno ne odarogi. The claims are against the National Irrigation Authority as well as the National Land Commission, which is the body with the requisite constitutional authority to do acquisition on behalf of government agencies. Nabi Orina materogno mar Land Acquisition Tribunal wach ni gintiere kod geno ni e kinde machiegni gibiro winjo kendo gichiwo ng'eto ma otenore kod kesne ma ochwalo nyimgi. Claimants are claiming that their passes have been affected. So there is that contention on whether or not certain passes are affected and what amount of compensation should be due to them. Kennedy Okongo menachiel kuom okinde mag ji 53 gi ma ochwalo kes e nyim Land Acquisition Tribunal wach ni en kod adiere ni ratiro biro yudore ne jogo mane odare lopegi nikech pi mawuok e kar purne malo Akuja Irrigation Scheme. Gima jopiny kwayo ni gigegi modong' mokethore e iku magigo kwandgi magiyudo chulgi nikech kanyo koro ginyal dak otimnegi gimiluongo ni resettlement elsewhere at a cost to the government. Chik wacho kamano. Ji 53 ma ochwalo kes e nyim Land Acquisition Tribunal gombo mondo koro kes ni koro winy mapiyo mondo giyud ratichgi. Chutho luongwa pile no mwawinjo pek gadieri. Pek mwawinjo chalo kama samoro idwaro wa ikot to sami idwaro wa ikot no ionge kata siling achiel miidho go gari kidhi. Chuni ni olo pesa kiidho idhi Migori e kot. Kane ber to ne onego bed ni nyisowa direction ni en karang'o ma kes ni nyalo rume mondo mi wayud akiwa kaka jopiny mane scheme ni odaro. Omiyo akwayo mana jo National Land Commission kod jo Irrigation Scheme ni kaber to gitim mapiyo mondo mi gibi gindik dhogi mondo mi kot oyud yot mar timo uamuzi e kes ni mondo mi wayud akiwa kaka jopiny. Moko kuom giwacho ni gionge kata kuonde magidake malong'o nyaka ne pi dargi kuonde mane gidakie. Wakonyre mana kuom wede ma samoro bende wawinjo mapek ok inyal bedo free ka ng'ato mopogre gi dalani. Koro ne wakwaya kwaya ni kuom yiegi to giyie mondo ging'adnwa gitim piyo mondo kesni ong'adi mondo wayud kaka wanyalo konyre. George Juma, Ramogi TV, Migori.